puonjo timo tije. Mano en achiel kuom gik mamiyo quality mar education obed defined. Ni nyithindo gi nwang'o quality education. Japuonj nitiere kacha mamiyogi matiegogi. Mar ariyo, japuonj ni bende onego bed ni imiyo nafas monde otim in-service programs manyalo medo obed japuonj maber. Koro nyocha naneno ka negiketo TPD, teacher professional development, mane ochakore 2021 higa mar 2021 manyoche en gima nwagore go ahinya nikech sirikal ne dwaro ni mondo japuonj modhi ochul pesa no. Tenango matimore kinde en mar tiegruok mar medo lony koso ang'o matimore TPD? Idwaro ni mondo ji omed somo kaluwore gi kaka piny dhi sani. To koro kano wach ni japuonj monego bed ni chulo gino to japuonj be pesa ne tin, to mshahara be ok mede, promotion be ok miye. Nowacho ni ka une ma wacho ni uonge pesa, kwa dwaro promotion, kwa dwaro jopuonj moko mondo medi nikech jopuonj nitiere gi ting' matek, ama kata mshahara mar japuonj bende medi, uwacho ni pesa onge. Tang'o miyo uparo ni japuonj nyalo golo pesa ne dhi somogo to biro tiyo tich ma ine makonyi. Koro mano ema miyo watamore. Koro gigi teacher professional development, wach ma gine exams, National Examination Council, inano ka koro sani penjo di adek. Nitiere mar grade 6, nitiere biro bedo grade 6, nitiere mar standard 8, to nitiere mar form 4. Do inano ka koro ma dhi dwaro ni pesa medre, onego beno medore. Koro mago e gik mamiyo pesa medore. Jopuonj onego bed ni medo. Mano bende miyo pesa medore. Wono ni omake kanyo ngene ka TPD bende dhi timore. E kinde ma weche mag tiegruok ma jopuonj bende